wada nyisi maber kabisa ni kawuono wan joyalo to koluongwa wan joyalo mana mayalo mana about weche mag TikTok e Facebook which mag status to be wakonyo ji mang'eny wada nyisi maber kabisa ni pesa nigi wegi kendo jomo ng'io gi pesa wunyandara yando wegi bedo gi pesa wunyandara yando ni pesa oluoro koko to ken koka yes pesa igone kahawa koro gimomiyo igone pesa kahawa is one thing wayalo wachni to wanyiso maber niya yes pesa mi ng'amo ng'iyo go pesa bari ng'amo ng'iyo wene uru jomoko ber gi pesa yai kech gimomiyo jomoko bedo kod pesa nikech ging'iyo go ndiko wacho malo ni gimomiyo jomoko bedo kod pesa nikech ong'iyo kod pesa onyuole pesa ong'eye pesa ochamo gige pesa to bar mondo ing'e kodhi piny owacho niya to kidang'eyo ng'at ma onge pesa ma jadhier ma pesa ew kara jadhier nyalo bedo gi talent we jadhier oyud jadhier oyud pesa kinyalo ng'eyo ni kare en gi mich mopogore opogore jadhier nyalo miel ni status mipar ni en dancer Kwana mogi wanyiso maber kabisa kiny mana Jacky kod wach machielo mopogore kod miyo wanyiso maber kabisa wiru jomoko bed jomoko wiru jodhier kidang'eri mar mondo ibe samoro in kama chal nade tem ne kod pesa tem mondo moro kod pesa obro miel ni status obro miel ni TikTok obro miel ni pesa mano pesa